Kobole, pima weight. Gato kada ni siling abicho, wega mabiro yawa. Pima weight. Pima weight. Sawa, vipi bro? Uko poa? When is 63? 63 hapo baba bwana, usipitishe hapo. Sasa bwana, usipunguze. Pima weight. Pima weight. Chilinga beat. 5 bob. Pima bwana. Udie. Tala na. Wewe bio talo migo yo. Wewe sanya no atima mabwana. Ndongane bicheni bateni bwana. Gini dake nyon gidimo lel kama no ngo bwana. Ngone na bwana da ngoma timi ga bwana. Ketwoche lo. Gol woche bwana. Bwana. Wani woche memedo kilo. Gigo lel. Lakini kukimapo nigi weight mono. Bwana we don't record that kilo ni biashara bwana. Ngoma timo ga juluo. Ngoma timo ga huru. Ni 72. 72 dong mano weight mara. Mia chen. Bwana ayo kake no kolo. Pima weight. Kukimapo to pack molodi. Ngana na pack. Pima weight. Ba. Kile boko baby. Bibi bro, bwana, wewe unakaa tu msanii. Mimi ni msanii. Pima weight, ni 5 bob. Wewe ni Mjaluo? Anjaluo bwana. Oh, Jaluo. Wait bwana. Ichalo mana msanii bwana. Msanii ba. United. Ugowe. Bata ndo ande konya. Tukola konyi kichwe masi. Uoga sababu kimsemazi. Adwaro konyo ukuni. Asata agora bwana kitimana bwana kanju nyalo biro. Awacho ni asata agora kitimana. Sani ka kibindi wacho. Ayudo kinge pimo wasani. Kura asata agora kitimana angi tombe mako muwinja gol. To kanga tombe. Angi tom manyaka sale. Tumone ko benigo loko sotuma. Datelewa wengine lakini watieko. Iyo kama nayo wapimo we kusidwa pimo hii bebe. Mbona mimi kaka pe. Bipimi limo kuongo kapo diendelea. Hapi. Mbona ndio wanayo kana underweight. Bora wawe. Sawa. Atema na msani abata sabeti seda mar pesa mondo mi agol tombe nagi. Yini msani? Msani ka kina. Disebedo ki seda mar golo to. Tom kaka gol. Tama kes baonge pesa. Ange tom. Miane kata fasa chiela. Ange tom. Mia kata fasa chiela. Nitire kata madende nya. Ndio mose biro mawuonda gani dwa golo to ma koncho. Banyisi ange tom. Gwala na chiela. Nyathi Kisumu mama karatin ta. We mano we. Kikadeni mano angla. Ndiye kwanyisi. Konya. Adwa konyi. Konya wuod ma. Sani nitie ng'at biluongo ni engineer Wood Phoebe. Barikiwa studio. Batasa winje. Barikiwa studio. Ya. Werigi ma London, ma Sweden. Ma Sweden tasa winjo to moro be nengo Nairobi ka kositio onge ka. Werigi Nairobi. Sani wanti wayudo waloko base. Wanti kamiluongo ni airport kitumundo airport Kisumu ka Iwinjo. Kanyo sani nitie offer. Barikiwa studio. Engineer mare nyalo konya. Engineer Wood Phoebe. Mine no wero nyaka thumoro miwacho ne gine. Nitie tumbe masawinjo ga. Nitie ologa wetu nitie gospel mama golo mamit na masabet ka winjo kata ka gospel mama na gon wuotho gi Yesu machunya dwaro wuotho gi Yesu mana sawinjo mano ni mana sawinjo to en mowero nyaka nyajaluo injinia mwenyewe nyajaluo benda ng'e kono winji manyisi sana dhi mi namba iwinjo iye nyalo mi namba sani gin gi iluongo ni offer gin gi offer magi nyalo wacho ni offer makupo ni in gi siling 10,000 idwaro ji 50 kende lakini sane to giseyudo ji 30 sani jomodong gin gi 15 samoro api nyalo lengore midon kane meri nyalo konyo asiye konya sani kopo ni in gi siling 10,000 cash itimo ni thumbe adek galufa para machwecha gol ni video manono maonge gimoro amora michulo elufa pari no kende alufa pari no inya kipuonje nyaka kako poni samoro nyalo yudo pesa YouTube alufa pano icha kipuonje kaka nyalo yudo pesa Instagram alufa pano icha kipuonje kaka nyalo yudo pesa nyaka Facebook Call that church wamigi bwana mia namba wamina
Ma koro gine ma namba mana ndiko ma Barikiwa Studio. Adhi yudo wuod Phoebe direct. Dongan manyisi bwana Barikiwa Studio. Koro mai airport, Kitundo airport Kisumu. Ka chopa airport ka. Koro mama mini mama ringi nye mwenyewe. Koro anadhi magalo fapar, kusibiro tera. Alufa par kisedonjo go kisego namba ni. Tiora alufa par. Aura alufa par. Titimo nigi miluongo ni booking sensor. Booking sensor. Mateni pod a book. A book. Kiseoro pesa ni. Alufa par chatao. Pesa ni donja ni Tidhi neno kodi kanyo ni welcome to Barikiwa Studio offer. Welcome to Barikiwa Studio offer. 10,000. 10,000. To nyingi sedhi kocha. Tigo ni simu ni jatelo wadwari mondo ibi time recording kiny. Tumbe ade give video te. Koro ma engineer mwenyewe 0721 48 again 48 tena 62 mano mari engineer mwenyewe Mar studio Myanmar studio mana sasa hiyo 0777 65 86 35 Bash Mama studio Jaman koro mar ginene pick up ginene not pick up Uber gach studio koro Barikiwa gach studio Barikiwa koro namba ne ma en kigocho to kawi kama airport ka to tera Barikiwa studio kati mana kibuye to biro mi kata kondele mi sawa 0732 0732 47 59 47 Ndiyo kwa yuko kukonya iba na pimo nini mia pesa mapimo cha pesa mapimo be dwaro ya watu kama konyi bwana matim ni gigi tatu bwana kake konya ni mami are isa chiemo secha molani usomai tiji ye pimo to poka ilo pesa maber ma tiji me agina chamte bai keskake konya tu Di Barikiwa Studio. Matadi di Barikiwa Studio. Barikiwa Studio. Engineer Wolfie. Legrande. Didi, kedalo bapan. Ni watu ni from Chaibona ngocha. Nyakisumu mama. Nyakisumu tageno. Ba watu ndo ne? Sawa.